Senior J Bonyo wacho ni wageno kik wagen lep nyakeno ni gik moko ok dhi timore. Kata kamano mano e kaka weche ne chalo odiochieng' manyoro. Wa ng'ado nam en mor putu ka jatend piny Kenya William Ruto ne opoyo oganda jo Kenya ka ogwelo kanon Dr. Mama Aida Odinga kaka jambetre moyiedhi mar riwruok mano mar UNEP malog tich mare ni Nairobi kaendi. Wach manyaka sani osekelo paro mokikore, yaw moko wacho ni ooyo we mokikawo lemo makamano, jomoko to wacho ni kawa. Lemo makamano nigi ting' mane nyakwara Mongajwang'. Odiochieng' manyoro Mama Aida Odinga nogwero kamano kuom dhial ma odhialego kaachiel kod okang' ma jo Kenya osebedo ka kawo mar orone ote mar puoch gi pak kaluwore kod okang' mane jatend piny Kenya William Ruto kawo mar dhiale kaka jambetre moyiedhi. Koro komiti mar bunge mar piny Kenya ma Permanent Defense kod Foreign Relations ma biro bedo kod aput margi goye kogno bang'e bunge iluongo ni Committee of the Whole House biro puodho nyinge eka bang'e jatend piny Kenya biro miye gwelo ma achiel kachiel kaka jambetre moyiedhi ma biro chung' ne weche mag alwora e lo piny Kenya e riwruok mano mar UNEP. Gavana, ma en gima ne opogo oganda jo Kenya kendo chal ka oganda jo Kenya ne ogen neno ma en siasa koso dobed nang'o? Nikech sa adwa poge, adwa ng'iyo kor siasa mondo awene Jay ogo koma chielo no kapok wadhi. Yes. Korka siasa aparo ni ncha na wacho ka e juma mokalo ne wawacho ka en kik utugi William Ruto. Kendo ne wanyisi ni ng'ama dhi kode bwana no ok yot. Ma e gima William Ruto timo, okawo chogo maduong' orige dho Mama Aida Odinga. Nikech ing'eyo ni jakom Raila Odinga nyocha ne nigi mbi mathoth. To ka nyon en gi mbi mathoth, mama bende nigi influence. Ok en ng'at minyalo mana yueyo. En dhano ma dhano winje temo mi iluonge ni min piny. Ma kata mana chi Uhuru Kenyatta kama no luonge ni min piny onge. Min piny achiel en Mama Aida Odinga. Kata odoko ni jakom Raila Odinga nyocha ne ok obedo president kama. Koro mika mutni moko nyocha ni winjo ma nyocha ne tenore mag siasa. To William Ruto bende go kwano chuth nikech ng'eni mama kochiemo adwa mondo awe moko tiek gi wi to nyaka nyithindo bende chiemo. Mama kobiro go kapu kama gi mandas to nyithindo bende chiemo. To kapo nono nyathi moro ne ng'ur to gigi obiro godo gi mandase ni gi kama gini oae, ang' nyathi chak dhi siem kama ne okapu biye godo. Aparo ni gimotimore en luor momiyo Mama Aida Odinga kaka ng'at manyocho teno jakom Raila Amolo Odinga to gi influence mare nikech ing'eni osebedo ka en bende gi tudruok malach ok kata mana mapacho ka kende to en miyo man gi luor. Ndalo higa mokalo nomiye mich makende mar jambetre moyiedhi mar weche mag kwe mich keto koro thoth mabe ok dang' wawach ka sani. Mama Aida nigi mich mathoth to king'iyo bende kata mana kedo ne ratiro mar joma mine manyaka gigi kama gigikieni no ng'iyo ni ponono omiye lemo machalo kamacha ma bende gima bede gi lemo cha madwa na wene Jay ni ng'eni en jambetre matiyo to ni pacho ka. Jombetre mathoth tiye pinje mopogore opogore to king'iyo UNEP ni pacho ka matie ni apise gi log tich mare kamotiye ni ka ma privileges mamoko onge gima mit Victor kaka kitiyo to indalau kitemo dhi oko kata mana juma achiel kende tigombi e Kenya. Kora paro ni ne ona masa moro jok manyo neno ni Mama Aida ok onego kaw lemo makamano ginyiswa ni lemo no ne mar ng'a nyocho chwene ng'a. To kiduogo korka siasa taparo ni nitiere kaka William Ruto dwa tiekore gi weche